Report Transparency International yango ni bad migao mar obila ema pod otele mibadhi ka thoth jo Kenya bende olgigo lipode mag mibadhi. Jatend migao mar omenda John Mbadi onyiso IEBC ni nyaka giti mariek gomenda momigi ne tayo yiero. Spika Jojo Kode olero ni onge ng'ikruok moro amora e chenro ma kaunti ma Siaya kata obedo ni penjo medore ewi kama gavana Orengo nitie. Machiegni weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Lipot mar riwruok makedo ne ratich oganda Transparency International yango ni kwan maduong' mar oganda jo Kenya tinde ok chiw lipode motudore gi weche mag asoya ni mar gionge gi yie gi migepe manono mibadhi. Kata kamano, kwan mar lipode mosego e kind higa 2017 kod higani yangore nosemedore. E higa mar 2017, atamalo 17 mag jok manodadhogi oyango ni ne gigo lipot e weche mag asoya kipimo gi atamalo 16 manogo lipot e higa ma okalono. Lipotno yango ni bad migao mar obila, migao mar lo kod mago machiwo obok mag wuoth e moko kuom migepe ma ichame asoya mang'eny. Bende oyangore ni asoya mithoro chule doho en Sh18,800 kamano ema ni malo moloyo mago michamo e sekta mamoko. Jatend piny William Ruto onyiso jotelo maketo serikal tesre mondo wetiyo gi rowere kod jopiny e ketho mwandu e seche ma ng'anyo timore. Kanolosi alwora ma Embakasi East kuma nochope neno chenro mag loso apaya, nowacho ni josiasa ma ok sire onge paro mag dongruok. Bende nojiwo jo Kenya mondo bed gi kwe kendo miye thuolo mar tieko chenro mage. Kuna watu wengine wanataka kutuweka kwa siasa mfululizo, ati siasa ya chuki, siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, siasa ya fujo, siasa ya vita, ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence. We have no time for chaos. We have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. I have a plan. Let them come with theirs. Tunaelewana, my friends? Tukubaliane jameni, tulinde taifa letu. Ile siasa tumesema hatutaki Kenya na Nairobi ni siasa ya ukabila. Sisi tunataka tuungane jameni. Mungu ametuunda sisi wote kutoka jamii zote, na mimi kama kiongozi wa taifa hii nitahakikisha hakuna Mkenya anafungiwa nje, hakuna jamii inawachwa nyuma. Onge ng'ukni e chenro duto ma kaunti ma Siaya. Mae ote ma spika ma kaunti no Jojo Kode tok penjo ewi kama gavana James Orengo nitie, maluwore ni buche mathoth ma kaunti no osebet kitayo kod Okode e lo gavana James Orengo. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler ewi wachno. Gavana ni kanye? Ma en achiel kuom penjo ma jodak ma kaunti ma Siaya osebedo ka penjo kuom jumbe moyo adek sani, kalore gi onge mar gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ma oselale wang' jopiny ma onge ote moro amora mar yango kama entie. Osekawo kinde mang'eny kapok waneno gavana marwa mane wayiero gi kura. To kaka ng'ano ma ja Siaya, to wane makura waomiyo gavana ni ofis, wan gi ratiro mar penjo kama gavana wanitie. Jopiny koro ywak ni apisi mamalo mogik e kaunti no ojwang'o gi ka nyithi kiye, ka giwacho ni kata mana en jalup gavana e kaunti no William Oduol ne osethi chiyo ke apis, kendo jatend jotije e kaunti no bende oling' thi. Wakia ge deputy gavana wa nikech mane wang'eyo mane William Oduol nogole tich. Ka ok deputy gavana monego bedni kao tok gavana, ka gavana onge to onego bedni county secretary kata chief of staff ema mako tij gavana ka gavana onge. Penjo machielo en ewi koso ratiro ewi tije bede migepe mokwako kaunti no, ka giwacho ni spika mar kaunti no ema sani ochung' mar duoko penjo michwalo ne apis gavana. Gipenjo gimomiyo spika mar kaunti no Jojo Kode, ma en achiel kuom jotelo mabede od bura mar kaunti no, mano ma onego bed ni keto nyong'ong' e tije apis gavana, ema timo tije apis no. To waneno ka spika mar county assembly ema mako tije gavana, to en ja legislature.
to gavana teja executive. Koro en onego bed notimo tich mar oversight mar gima timore executive. To ane mwaneno ka kendo koro obiro to nywandore gi jo executive. Speaker mar assembly ma ema koro ran Siaya kaka gavana ma Siaya. Gimoro ma sani timre Siaya waken ng'ano mariembo. Okwang'eni wan gi governors ariyo. Moko kuom jopiny to nigi paro mopogore. Giwacho ni bedo ni dongruok dhi nyime kaunti no kendo tije kaunti no timore, jopiny ok onego penj kama gavana nitie. Ka kidhi sectors, kidhi town maboyo mopogore ma Siaya ka yudo ka development dhi mbele. An kod geno ni gavana nitie tia, an koro japiny be dwaro margi maneno gavana physically no. Aparo kelo kod luoro moro mosebede ni japiny be koneno gavana dwana pesa. Miaro mikwayo 300 gi kimi ka jotelo gi beringo mabor kodwa. Omiyo japiny emokuongo ng'i gino ma gidwaro development kise gidwaro no gavana. To speaker mar kaunti no Jojo Kode kane uwewe wechego oyango ni gavana ma Siaya James Orengo ni limbe mag weche ne owuon kendo ni mano kochungo chenro mag dongruok e kaunti no. Omedo ni bedo ni gavana no onge ok onego mi jopiny luoro moramora. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda John Badi okwayo duol mochung' ne taw yiero e pacho ka IEBC mondo tim makare gi pok mar omenda momigi mondo mi giduok chien nengo mamalo mosebed kibago godo yiero madundo e pacho ka mangima. Olero ni tik mar bago yiero makamano sani ni malo mokalo. Kara kamano Badi mano ochopo e nyim kamati mar od bura mochung' ne tudruok ma counties olero ni sirikal dhi keto thenge omenda moromo bago yiero ma 2027. IEBC dwaro omenda maromo silinga gana kata bilion 61 mar bago yiero maduong' ma 2027 kod bilion 1 mar bago yiero madundo. Because where we have even the biggest problem is the county executives, where we have multiple payrolls, some manual, some for casual, some whatever, and even NSSF remittances are not being made. SHA remittances are not being made by some counties. Pay as you earn is not being remitted by some counties, which is actually illegal withholding of people's salaries, employees' salaries, because this is their salary. Only that a decision has been taken through legislation or through voluntary action of a member to transfer some of that money to other entities. So it is something we are working on. Dichuo moro ma hike ni e diere okawo ngimane e yor derruok bang' nego nyathine ma nyako ma jahigni 4 kano lute e kisima e gweng' mar Nyawaita Chiria e sub-county ma Kuria West. Jatend obila ma Kuria West Ruben Bet oyango masirani kowacho ni obila dhi nyime gi timo nonro. Bet wacho ni gichich ni wuoro ma oseyangi kaka Chacha osebedo kod dang'ni mar paro gino mane nyalo miyo neg nyathine kasto kawo ngimane e yor derruok. Familia ma oyudo midhiero no kotelnegi kod Maria Chacha wacho ni dichuono nonego nyathinono kasto dere owuon kiwacho ni osebedo kod paro madang'ni tok min ode ringo kendo weye gi nyithindo 3 higa mokalo. Nisikia mtoto analia. Damu yake ilikimbia kuja kwa kisima. Kwa maana ilikuwa imetolewa hiyo miti yote. Kuingia kwa kisima kuna spiti. Aliingia kabisa, sasa tulikuwa tunamkataza usiingie kwa kisima, hiyo maji ni mengi. Aliingia. Akakanyaga ile miti alikuwa amerusha ndani, alikuwa amerusha hiyo miti ndani. Mtoto ako chini na miti amerusha ndani. Alienda akapeleka hivi mguu, akakanyaga mguu ya mtoto. Tukaendelea kupiga nduru. Tambarisikia tunapiga nduru. Na yeye akakimbia akaenda akachinyonga. Huyu ambaye amekufa ni shemeji yangu. Kipindi tangia waachane na mke wake kuanzia mwezi wa 11. Imekuwa tu matatizo kwa watoto. Kwa kipindi kifupi tulikuwa tunaona huyo jamaa alikuwa akipita amelewa, lakini alikuwa anaonekana kama akona msongo wa mawazo, stress nyingi. Sasa wakati alikuwa akitembea tukijaribu kumhoji na kumuuliza, anasema mke wangu ameenda ameniachia watoto wananisumbua huko nyumbani, sina amani. Dwaro nitiere mar nywando jotelo mag utela moka achiel kod jolony mawuok e game kaluwore gi weche mag rochruok mag arita mosebedo e alworano.
Bende dweche ariyo sani ji mar romo 6 osewito ngimagi e yo makoch. E twak mare gi Ramogi TV, maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga noseyo obila kuom timo nonro maweth e wi nek ma kamago, kowacho ni onge okang' malong'o mosekaw mar yango nonro mar jogo mowito ngimagi kendo chiwo ler kata forensic analysis e wi tho margi. Magi biro e kinde machich mitudo gi nek ma kamago pod ok omaki nyaka sani. Kuom mano, nojiwo County Commissioner ma Siaya mondo oluong romo mar arita kwe monywando jotelo duto mawuok gem mar twak e wi yore mag duoko kwe e kar chung' od burano, kowacho ni jopiny magem sani odak gi luoro mokalo. Chariyo mokalo, ji 6 osenegi, to ng'enygi gin nyithindo manyiri. Ji odak gi luoro nikech koro nek dwa ng'eny ka ahinya. Jogem gin jok mong'e ni odak ga maber moloyo modhi skul, ma wach biro nego ji ka. Magi jo mobiro nego ji ka kuma giaye be wakia. Gimoro kotimre, taneno kaka crime scene. Police biro to loro kanyo. DCI biro tikawo sample, ikawo fingerprint, timo gik mang'eny, ikawo swab, ikawo ng'o, ioro laboratory to police track. Mae to koseneki to iyudo ni body osekaw, kiang'ono no oseik. Postmortem kako tim malong'o onge. Wadwaro forensic analysis mag murders gi. Wadwaro ni en ang'o matimre ma police nyaka tim mondo ng'eni ng'ani no wuok nadi, titima nadi. Kata simbe jogi moko pok oyudi. Mani modwa ni County Commissioner obi gi security team mare mondo walos wang'eni gigi nyalo rumo nade. Wadwaro bende med patrol motieno jogi mondo lu mos gi civilian police mondo yudgi. Jotend riwruok jothieth kata nurses ma pacho ka NAN okwayo sirikal mondo ne ni jochiw thieth omi arita makare kendo sirikal owinj duondgi kod dwaro magi. Ka giwuoyo Kisumu e romo machiwo tiegruok ne nurses ma pacho ka, bende ne giseyo sirikal kuom keto negi omenda mag SHA mar higa mangima ni chulo dichiel, ka gikoni okang' ma kamano osekelo pek ne oganda ma yuto gi ni piny. Jagoro maduong' mar nurses Seth Panyako osiro wach jatend migawo mar thieth ni osiptande ma ok chiw thieth makare kendo pod riwo jotuo e otanda achiel ibiro lor. The General Secretary, tungni mwaseneno ma waneno ka wahinyore kaka nurses kod jothieth, ma wayudo ka security wa osebedo e yo marach, e yo ombekni. Wawacho ni security wa kaka nurses, kaka jochiw thieth nyaka ket e yo mamalo, ka osiptende te wabedo gi security, osiptende obed gi fences, wards mwatiyo obed gi security, wabed gi CCTVs, to kendo sirkal matiye gwenge gi polise nyaka geng'nwa mondo kik guns kata jonjore monjwa osiptal sache wachiwo thieth. Odhiero wa nono sani ka jo ok nyal yudo thieth nikech okonegi ni nyaka gichul pesa. Nyocho wach ni gichulo 300, kawuono 300 no onge. Obedo otere ni gichulo 500, to 500, 600 ma gichulo ni be jakikonowa ni nyaka gichul for 1 year. We want quality healthcare services to our clients. We will not compromise that, and we support the CS Honorable Eden Duale. There is no way you can charge a patient for a bed when there are 3 on 1 bed. E weche tuke ni jatend piny William Ruto singo mar biro chungi tim mar adhula mar Harambee Stars e kinde ma tuke mag CHAN dhi chakore tarik 1 dwe manyien Nairobi, Kampala to gi Dar es Salaam. Tugo mokwongo idhigo e piny Tanzania, ka bende tugo ma Kenya dhigo mokwongo dhi bedo tarik 3 Kasarani e kindgi kod DR Congo. Ruto nyodhi chwo wang'e tich madhi nyime alap ma Kasarani motelo ne tuke mag CHAN. Harambee Stars tiyo galap ma Kasarani Annex kaka pawgi mar Orako. So hii imeongezeka pamoja na ile mataa.
ule mzungu kuna ile red. That was perfect. I can use you. Erokamano kuom thuolo mari Nyakwaramogi kane wakelo ni chenro mar weche manyien maka gi kacha. Waiko ni mathoth e odwa mar ka weche manyien koromo saa 1 waduogo gi ang'ich welo to saa 3 koimore. Nyinga Milton Ochieng, Awuor, oriti masani.